Erokamano e thuolo machielo ma Nyasachwa otimo ng'wono mondo wachak waradi e gweth mokinyi. Wakul wiwa kendo walam ka wachako. Nyasach polo gi piny, Nyasach humba lwenje, Nyasach Ibrahim, Isaka gi Jakobo, Nyasaye maratego, Nyasaye marambi. Yud duong' kuom nyalo gi teko mar badi. Tiyeni gi lochni mondo obed kodwa. Rohoni maler okawo thuolo Nyasaye kigwedho johera mar Lolwe TV e thuoloni Nyasach kwe. Teko mar loch mar nyalo mar singruogi maler oti kodwa. To moloyo Nyasaye mi wawinjo mar ma iye mar chuny kendo moloyo Nyasache dwachi mondo otimre ka piny ruodhi lor. Wane gik madongo mitimo kokalo kuom yie e nying Yesu Kristo akwayo. Amen. Arwakou duto e thuolo machielo ma Nyasachwa otime ng'wono kendo wach ma Nyasaye oketo e chunya okinyini mondo watwagie kendo wawuoye wabiro yudo kawuok e kitabu mar Chakruok Chakruok 18 matindo 14, wabiro yudo wach Nyasaye kowuok e Chakruok, Muma Machon, 18 matindo 14. Muma wacho niya, Koso nitie gima tek matamo Jehova? E ndalo moketi anaduogi iri ka kare ogik, kendo Sara noyud nyathi ma wuoyi. Anwoyo, koso nitie gima tek madi motamo Jehova? E ndalo moketi anaduog iri ka kare ogik, kendo Sara noyud nyathi ma wuoyi. Somo mar ariyo wabiro yudo e Luka, Injili Luka, Luka 1 matindo 37. Sombwa mar ariyo wayudo e Luka 1 matindo 37. Muma wacho niya, nikech onge wach manyalo tamo Nyasaye. Nikech onge wach manyalo tamo Nyasaye. Amen. Ah, thuon wach yie ma Roho Maler oketo e chunya mondo walalre wawuoye en ni nyalo Jehova, nyalo Nyasaye. Ah, Nyasachwa E ndalo mag Muma, owuoyo kodwa e chakruok. Kendo chakruok, Nyasachwa notimo limbe ne Ibrahim Katera ka Ibrahim ni e dalagi. To Ibrahim gi chiege ma Sara jowasigu notame nyathi. Kendo Sara ne lur mane ok nyal nyuol. Jochiende nodagi. To mae wach momiyo Nyasaye wuoyo gi Ibrahim mondo owuog e dalagi piny Ur to odhi e dala kata piny singruok mar Kanaan. Muma lero ni Ibrahim nodar ka wuon-gi ni kode, wuon-gi notho gi e yo. Ne gidar gi Lut wuod owadgi gi mwandune te gi gige te. Sama nodonjo e piny Kanaan, noketo kendo mar misango, nolamo Nyasach Israel. Kanyo Nyasaye nogure koketo ema. Kendo Muma lero ni Nyasaye nogwedho Ibrahim malach kowachone ni ji mang'eny nokwaya mondo agwedhgi kaka asegwedhi. Kendo ng'ato ang'ata madwaro gweth kuoma nopim wach modwaro gi Ibrahim Katera. To kata kamano gweth mar kodhi mar koth oguche notamore kuom thuolo malach ma Muma lero ni kane gichopo higni 90, Sara jahigni 90, Ibrahim jahigni 99. To mae wach ma ang' ochuno polo mondo olor e dala Ibrahim Katera. Kendo sama nolor e dala Ibrahim, Muma lero ni ne gin ja adek, malaikni adek mane kalo ka Nyasachwa oorogi mondo gidhi giketh dala mar Sodom gi Gomora. Ibrahim ka budho e tiend Memre, yien mar Memre to nenogi ka gikalo. To mae wach morungo Ibrahim mondo ogeng'gi giyude pi gimodhi, giluok tiendegi, giyud gimoro gicham. Wach mochopo kodwa e thuon wach en gima notimore chieng'no. Sama ne Ibrahim osegeng'ogi ma gidonjo ka giore e tie Mamre, giyweyo e tipo. To Ibrahim Nyasachwa orunge ae to dhiyo wuoyo gi Sara mondo odwal mogo moro matin. En bende odhi e kweth mag jambe mondo odhi odwar nyarwath mamiyo mayom ma hike 7. Ne okelo ma giloso. Bang' ka jo nabigi osechiemo, bang' ka malaikinigi osechiemo, Sara ne ni ei hema, Ibrahim to bede bathgi nenogi kaka gichiemo. Muma lero ni achiel kuom jodongogi, achiel kuom malaikinigi nowacho ni kawuono ni Nyasaye obiro mondo olimi. Kawuono ni wach Nyasaye miserito ndalo mang'eny chopo kare. Chieng' onogo Nyasachwa ma ja a malo ne ji no a malo ne Abraham gi Sara. Kendo chieng' onogo malaika nohulo weche mag Jehova mag ono. Chieng' onogo jochiende mag lor norado marach e dala Ibrahim Katera. Chieng' onogo i dhako manolor noyawre. Malaika nokoro wach kawacho ne Sara ne Ibrahim ni Nyasachwa manyalo gik moko duto, ka sa oromo to anaduogi. Bang' kaduogo to Sara nayud kosenyuolo nyathi ma wuoyi bang' thuolo mar higa manyien e dwe machal kama. To wachni nodonjo e chuny Sara e ema kama entie. To e chunye kanyo nonyiero. Nawera nopenjore ni to biro bedo nade? Adhako mosekalo ria, adhako mamor mar mon gi nyiri nase ae, adhako moseti. To ruodha ma Ibrahim bende oseti. Gin joma ngugwa masikong' mosejony. To mae wach momiyo Sara nonyiero ni chal ka gima jalni ok ong'eyo gima wacho. Ndalo mwasekawo gi weche mwasekale. To mae gimomiyo malaika openjo Sara ni to bende nitie gima tek ma ditam Nyasaye. Mano e thuon wach. Be nitie gima tek ma ditam Jehova? Mano e wach mochopa e thoro mar wach ni nyalo Nyasaye, nyalo Jehova. Nyasaye en Nyasaye. Nyasaye nigi teko, nigi loch. Nyasaye duong' moloyo nyiseche te. Nyasachwa bade tek ma ng'ama nyalo dolo bade onge. Nyasaye Ong'eyo giko mar gimoro e chakruokne. Nyasaye nigi dwoko mar wach ka wach ma samoro dhano to ok nyal. Tinende ni a ombo roho maler mondo yawi chuny jahera ma Ruoth otimone ng'wono mondo watwaggo e ling'any mar wach Nyasaye. Be nitie gima tek ma ditam Jehova? Winjore wane nyalo Nyasaye. Kendo adiera nitie nyalo Jehova. Nyasaye mochwe gode aore kinembe. Nyasaye mochwe gik mineno nyaka ma ok ne. Nyasaye mochwe dhano e kite owuon. Nyasaye maduong' gi loch gi pak dokne. Nyasaye mane Farao ruodh Isra, ruodh Misri Farao oting'one bade. Nyasaye mane owuoyo gi Musa ei keyo ei mach. Nyasaye momiyo thuonde Musa nomuonyo thuonde mag ajuoke mag Farao. Nyasaye ma wang' omiyo pi mar Nile olokore remo. Nyasaye mane ogolo gwende nam aeto ono e piny Misri. Be nitie gima nyalo tamo Nyasaye? Mane wach. Wera sama wuoyeni wan gi ji maneno masira, wan gi ji maneno lweny, wan gi ji makalo e weche matek, wan gi ji ma ywak oromo, wan gi ji ma moro onge chunygi, wan gi ji ma genogi olal, wan gi ji modong' gi lwetgi nono, nyoro nyo gin ji midewo, kawuono gidong' gi lwetgi. Wan gi ji ma jachien oketo piny, mwaka oketo chamo pok rabolo, jachien owilo pachgi. Wan gi ji ma gik ma giwacho odhiero ji ng'eyo, paro olokore, jasigu oloko ataro. Wan gi ji ma sama owuoyo ni chunye gombo mondo odere, odwa ni omak tol kata omadh sum, wacho gikne matek. Wan gi ji ma nyo dwa timo gik moko to eka gima nyo gichako timo ni olokore ataro ma jalno odong' gi lwete ka mwandu jachien opeyo odong' koywak. Wan gi ji ma weche ogorenegi matek ma kaka gitim onge. To mae gima ne nie dala Ibrahim Katera, mano thuon ma jayie, jal mane wuotho gi Nyasaye, jal ma Nyasach Israel nobedo ne mang'won, jal mane iluongo ni osiep Jehova, jal ma gima osetamo onge. To emomiyo wach obiro ni be nitie gima tek ma ditam Jehova. Mano e wach monego ng'ama chunye oyawre ma Ruoth otimone ng'wono, jal ma Ruoth olosone thuolo mondo wadonj gi e wach Nyasaye chokruogni, ni be nitie gima tek manyalo tamo Nyasaye, Nyasaye maduong' mar ambi mar loyo, Nyasaye ma bade tek ruodh ono, Nyasaye ma pok oloyo nyim lweny gi kedo, Nyasaye mantie jaler mar Israel, Nyasaye mochwe gode ga ore gi nembe, Nyasaye mochwe nam gi bar, Nyasaye moketo le e thim, Nyasachwano moketo winy e kor lwasi to gipuro giguro dere to higa ka higa gichiemo ma giyieng'. Haleluya! Be nitie gima tek manyalo tamo Nyasaye? Kama intie no, in ema gino nyalo tami. Wan gi gima nyalo tamo pesa, ma kata ng'ato nigi pesa to pesa dong' e bengi to gima otame no ochomo kode liel, gima otame no ogo kode ywak. Wan gi joma nigi pesa To jachien omako kata nyathi e ot. Olaw wuok e dhoge go juu. Jachien omake nji. Mano gima jachien okete go e lowo. Gino tek ma kaka otim onge. Osewuotho ne osiptende. Osemanyone konyruok. Osewuotho ne kuonde ka kuonde. Osedonjo nyaka kuonde lamo. Kata kamano otamore. Haleluya. Muma penjo ni be nitie gima tek manyalo tamo Nyasaye. Duonge pak odog ne Nyarombo. Rombo Ruodh ng'wono. E dolo mar Melkisedek. Be nitie gima tek? Kawuono onego ng'ato okelie gima tek e nyim Jehova. Nyasaye ma pok olokore. Nyasaye ma en achiel nyoro tinende nyaka chieng'. Kaka notimo e ndalo Ibrahim, pod obiro timo kawuono. Wan gi gima otamo mwandu. Mwandu nitie, to kata kamano, mwandu ok nyale. Wan gi gima otamo rieko mar buk ma ng'ato somo dho kisungu gi dhok te monyalo wacho. To kata kamano, wan gi gima otamo rieko mar buk mar bith mar wich. Mae wach ma Roho Maler oketo e chunya mondo ahule nyalo gi teko mar Jehova Nyasaye ma pok gimoro otamo. Nyasaye ma bade korieyo ng'ama didol onge. Nyasachwa ma ite ok odino ma ka ng'ato ofwenyo adier ni kama gike agik e kor ot okuta ok anyal dhi mbele ok anyal dok chien akwamo aywago dayo geno mar chunya gi morna olal to kanye kama dwaro Jehova be nitie gima tek wuon onego ng'ato okel wach mosebedo matek wach mar chunye wach mar ngimane wach mar dak mar ode wach ma gora ngach e dala wach magore nyaka gi keny wach matek wach mosechamo pesa ma ng'ato odong' gi lwete wach moloko chia gi mo mar ber mar ng'ato ma ng'ato odong' ka tar tar e chien oketo tuoche magalagala ma kabondo kabondo gik modhiero ji ng'eyo masiptal gi jorieko mag thieth ok nyal be nitie gima tek manyalo tamo Jehova nyalo Nyasaye nitie nyalo gi loch mar ruodh kwe ruodh uma lwenje nigi duong' moloyo gimoro amora be nitie gima tek manyalo tamo Nyasaye mano penjo monego apenjra tipenjri to an gi dwoko ni gima tamo Nyasaye onge. Gima tamo Jehova El Roi, Nyasaye ma janeno, gima tame onge. El Sabaoth, Nyasaye man kodwa, gima tame onge. Jehova Jire, Nyasaye ma jachiwo, kata obed gima tek mar tuk mar dhier mar suno chuny magalagala momako ng'ato nji gima ng'ato nyalo konyore go ochamo dech ume ogwonyore gi pado gima tekno dhier magalagala manomiyo jomoko no jachien onego aeto igi par kirombo udi kuomgi to wach nodong' gi jomoko kelo dhier magalagala machamo ji e dala wach ma ywe dala gi ywech wach ma dado gimoro amora wach moono gik magalagala machalo lwenda mikia kore wach moono nyaka oywech e mire moko wach moono nyaka chuny oyieyo machamo gik moko wach moono le magalagala nyaka thuonde wach mogo gi ji e lek ma gichamo ring'o gotieno wach ma wuoye nigi teko ni gima tamo Nyasaye onge kata en gima nolal ma nodhi mabor gima tamo Jehova onge kata obed gima jasigu nodar mokawo motere buro gwe biye machamo gima tamo Jehova onge kata obed gima chamo ich magworo i ng'ato kata obed jal ma jochiende setame nyodo mar nyuol mar nyathi gino tek kaka mar Sara ma asome muma kawuono be nitie gima tek sama malaika nodonjo e dala Ibrahim Katera sama malaika nobiro gi loch maduong' mar Jehova Sama malaika nobiro gi ote mar ono gi ranyisi, sama malaika nodonjo gi dwoko mar ywak mar chunygi, Muma lero niya, chieng' onogo Sara nonyiero kona aseti aol, aonge geno machielo mar yudo nyathi, ok ane ber moro, ok ane gima nyalo timore, ndalo oseyomba, jaduong' machuora ma ruodha bende ojony, ok ane ka wanayud genono mar bedo gi nyithindo. To wach Jehova obiro ni gima tekne ma Nyasaye dwaro, gima geno lalone ma Jehova dwaro, gima odhi mabor ne ma Ruoth dwaro, gima onge ni no ema Nyasaye donje. Ka pachi oyawre miwacho adier niya, ang'eyo Nyasach polo gi piny, ang'eyo Nyasach gode gaore, ang'eyo Nyasach chieng' gi dwe, ang'eyo Nyasach liudu, ang'eyo ruodhe yogni, ang'eyo Nyasaye maratego, ang'eyo Nyasaye maklo, ang'eyo Nyasaye ma jachwecho, ang'eyo Nyasaye ma paro luche, Jehova jateko ma chwe nyithinde e luche, ang'eyo Nyasaye ma yawo wang' joma ok nyal neno, en kende kende, en ema nigi teko. Ang'eyo Nyasaye ma golo puth ma tiende odwalo, aeto yudo teko e fuonde tiendene nyaka e chongene. Ang'eyo Nyasaye mamiyo rang'ol diro luth aeto chako wuoth. Ang'eyo Nyasaye man gi teko mamiyo janeko nyalo we chamo pog rabolo maduogo e pache. Aler ang'o gi sani wach manyalo mako chuny ng'ato ni wan gi nyalo Nyasaye, kata wasiki ng'eny, kata wasiki ger, kata wasiki oniang', kata wasiki osedhi ni atua, wach malero nigi dwoko. Haleluya! Be nitie gima tek manyalo tamo Nyasaye wuono ni kata obed ndulme mago nyathi piny, mago ng'ato piny, mochuo ka lewe, mogol bwe e dhoge, wach mawuoyo nigi teko, kata obed ndulme kata onwa mosethiedhi ok yud kore, wach mawuoyo nigi teko, ni wach ni nyaka jochiende te kirni e nyime wa Jehova, nyaka jochiende te oluore nyalo mar komanda mar lweny akida jakundo mula ruodhe teko en ang'o ma ditame? En ema nowuoyo gi nam makwar e nyim Musa wuod Abraham koni an e Nyasaye mar nyalo. Chieng' onogo nam noweyo ma jo-Israel wuotho e lo matuo. Chieng' onogo notugo nam ne wasik Israel ratiro ka Farao neno jo-Misri gi ruogechegi mag lweny kod ambuochegi nodong' e nam. Awuoro Nyasaye marambe manoyawo polo gi dirisnine moganda Israel nochamo mana higni 40 ka gipuro gi ti. Jehova pidhogi apidha. Nyasaye manyalo pidho ng'ato, Nyasaye no mayawo ne ng'ato yo kama yo onge, magolo ng'ato e pidh yugi, Nyasaye ma ywe pi wang' joma ywak, Nyasaye ma paro joma ok nyal, Nyasaye madwaro joma odong', kata gibed mana nyithind kiye manyo we pap owe liari, ka giyie kuom Jehova ma ging'eyo ni nyalo Nyasaye nitie. Nyasaye biro loko nyingegi, Nyasaye nokergi chim gi ruodhe, Nyasaye nolosnegi yo kama yo onge, Nyasaye notergi e kiwango machielo. Mane wach malero tinende ni be nitie gima tek matamo Jehova. Wuone nyalo, wuone teko, Nyasaye ma jaono mar mbaka, Nyasaye ma pok olo jakondo mula, Nyasaye manomiyo pi wuok e lwanda, a Nyasach Israel, Ruodhe Muma, Nyasaye momiyo kanyo wuoyo gi Balaam. Haleluya! Ruoth momiyo Jordan odog gi ng'eye e nyim Joshua Kanun. Ma e Nyasaye ma wuoye, Nyasaye manomiyo ohinga mar Jeriko kuom pak kende nonindo piny moruombore ka piny neno. Aluoro Nyasaye mar mbaka mar loyo, jal matimo gik madongo. Wuoth moluoro nyinge to oluoro wachne. Kata mana sani kowacho ni be nitie gima tek ma ditama, galuonge ga jowi jamuomo, kata bed gima origore ne ji ma kaka ji kalo onge. Jowi jamuomo biro a malo ne dhako ma chunye lit, ma chunye chandore, dhako ma chunye chwer, ma gima time osemaye kwe, gima time osemaye mor, gima time orome, gima time ogik kode e tielo 12. Mano e jal ma Roho Maler dwaro. Agone Ruoth erokamano ni gima tek matamo Jehova onge, kata obedo vimbe modomo Badongo ei ng'ato ma idwa notimne operation, wach ma wuene nigi teko nyalo miyo gino lal, ma gino lal miro ma ok chak ne ne ng'ama orwako yie maduong' kong'eyo ni jachwech man gi spare part en Jehova Nyasaye manitie, Nyasaye mar loch mar nyalo, en ema en gi duong' gi loch, en kende kende mowinjore yudo duong' gi pak pile e nyim nyiseche, e nyim lweny. Ere lweny mosetamo Jehova Nyasaye mane okedo ne Daudi ke Jesse, jal mane ogo Goliath ratiro e paw lweny e paw Dora chieng' onogo sama nopako Nyasaye konang'eyo Nyasaye mar umbe lwenje, Nyasaye mapok oloyo lweny, en kende kende ma en gi teko. Chieng' onogo Goliath nonindo e rembe ka Daudi oting'o wiye malo gi ligangla malich mar loch. Agone Ruoth erokamano, Nyasaye nitie. En ang'o matek mineno kawuono? Ang'o mineno ka omayi kwe? Nyasaye notimo ono ne Sara gi Ibrahim. Onyuol nyathi iluongo Isaka. Kendo nochake nyiero, tiende ni nyiero. Isaka tiende ni nyiero. Sara nonyiero. Wach momiyo Jehova oloro piny be nitie gima tek ma ditama. Biro nyuolo nyathi ma wuoyi. Dier kata gibedo luche. Aseneno mon ma Nyasaye otimonegi hono. Kata mana sani pod obiro timo hono. Nikech Nyasaye no pod en gi loch gi teko. Agone Ruoth ni erokamano nasomo Luka. Luka 1:37. Nyasaye olimo Maria. Maria ma chi Josef. Nyasaye wuoyo kode kapod onyako mangili kor malaika Gabriel to wacho nowachone niya, niwinjo dhako ma kata nawuoyo kodini wayo miluongo Elizabeth nyo Nyasaye osetimone ono kama otiyeno oseyudo nyathi en gi dweche auchiel winja winja wach mawuoye kodi ni an Nyasaye nikech onge wach manyalo tamo Nyasaye. Kawuono kel chandruok ir Nyasaye, kele lwenji ir Jehova, kele tuoni kuom Nyasaye nyiseche, kele weche molororego e nyim Jehova, kele ywakni e nyim Nyasaye. Muma wacho kisomo kitabu mar Ayubu ni tong' dabed in datero ywakna ne Jehova Nyasaye, Nyasaye man gi teko matimo ono, Nyasaye ma wuoyo gi yamo to yamo winjo, Nyasaye ma kochomo jin to majin winje, Nyasaye ma kochomo ura to ura ringo a, Nyasaye ma kochomo tuogo odekre, odekre machango, Nyasaye ma kochomo lweny, lweny ne moloyo kalo loka. Tinende ne Nyasaye osemiya ng'wono, wach mawuok e lewo onego kony ng'ato, jal ma lweny oriyogo molewo, jal ma chunye osechandore, kama omak onge. Wach ma Ruoth oketo nigi teko kawuono biro nyalore. Onge wach matamo Jehova, kata bed wach mane otamo jodongo, kata bed wach mane otamo rangach, kata bed wach mane otamo anyuola, kata bed wach motamo fedha, kata bed wach motamo rieko, kata bed wach motamo laktar. Nyasaye mar mbaka, Nyasaye ma bade tek, a Nyasach ume lwenje, Nyasaye mar kedo mar loyo. Tinende ni Emanuela, Nyasaye man kod onego lim dhako moro, Nyasaye nonego gony na dichuoni, Nyasaye nonego yaw yo, Nyasaye no onego chang jatuoni, Nyasaye onego gony jal motwe maywago dayoni e remb Yesu ja Nazareth. Kata obed mana warruok, Yesu oting'o warruok mar ono. Mano e gima ne Yesu otero e Kalvari. Nolando norumo duto te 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 te. Duto te nyalore ni ng'ama oyie. Nyalo mar Nyasaye nitie. Go chungi walam kodi Nyasaye. E wach manade mineno matekno. Watem go Nyasaye nyiseche. Koni tema urane. Ka ok nagwedho nok nalochnu. Kawuono ni gaga chungi. Rie badi kochomo TV. Nyasaye nigi teko nigi loch mar timoni ono sani. E remo maler mar Yesu Kristo. Walam kuyie. Apaki kendo apuoyi. Adhiali jatend lweny kuom selocho. Erokamano kuom semako loch gi teko mag okela gi thomoni, mamlaka mag jochiende, nyaka chunje magalagala, nyaka rieko mag Satan, nyaka chien mag remo mag wasigu, nyaka wiye mating'ore mag bilo gi ndagla, nyaka yembe mag chunje, nyaka rieko mag mudho. Kawuono ni jatuo changi, kawuono ni jal ma ywak oywe pi wang'e, kawuono ni jal ma geno nolal geno noduogi. Tinene ni Jehova par nyaka nyako madwaro tedoni. Imiyo ne ng'wono kod kech. Ilochi ne Nyasaye. Kech onge gima tek manyalo tamo Nyasaye. Erokamano kuom nyalo. Erokamano kuom setimo. Erokamano kuom selocho. Erokamano kuom sekalo kodgi gera. Erokamano kuom setimonegi maber. Erokamano kuom seumogi. E nying loch mar Yesu Kristo wakwayo. Amen. Nyasaye mondo ogwedhi. Ruoth oting'i malo e thuoloni ka in gi wach midwa ni watudre. Nyasaye magwedho ji otimni ng'wono itudri koda e nambana mar 0723 3968 05 kata namba machielo mar Airtel en 0101 39 6805. An man kodu an Pastor Alfred Otieno Doyo awuodo Nyakach kamoro ni Kandaria. Yesu otimona ng'wono ayalo injili e piny Kibera, Karanja Road, kanye mantie e bwo kanisa mar God's Divine Word Ministries. Nyasaye matimo ng'wono otimni ng'wono, watudre e wach manade ma chunyi dwaro, nikech duto te nyalore kuom Nyasaye. Nyasaye ogwedh johera te mag Lolwe TV. Gini en marwa mar Jaluo. Shalom. Warat tich ang'wen manyien. Amen. Limoya wendora Mabali limoya Olimoya wendora Japuonj limoya.